ajaluk makamu. Gima wacho ka ndi maber opo mana kiyo mana puoch gi pak. Gima dano wach gimoro kama memo wacho. Ing'eni wach mandiko ji ni Victor en gima biro mang'eny en e piny Luka nwase wache. To weche mag kembe gimoro lit na kabisa ni e piny Luka gin jowa wigi wil ni wan gi county governments. Jowa sama miketo blames to en national government jowa mondike sirikal. Ene modongi 85%. Ene modongi 85%. Yes. Okatamora to bing'eni ya wan gi counties mamoko. Good example en county ma Kitui. Kane governor Charity Ngilu donjo tich 2017. To koweyo tich 2022 to weyo kantie kambi ma Kisumu county kama owuok gi pande. Uniform ma jo county rwako. Lep jo county itwang'o Kitui. Mama ng'eyo ni jo county okariambi itwang'o Kitui. Nyiso ni aya seche mane governor masani en waziri mar weche mag SMEs Oparanya. Nodhi moya kambi mar rech ma governor mane chief guest kanyo en governor Peter Anyang' Nyong'o ma Kisumu county. Ting'eni gigi timore e counties mamoko. Nwaneno ka sani senator masani Hussein Gishu mane en governor nodhi oyawo kambi itwang'e lewni Hussein Gishu county. Wan gi kembe mang'eny, wan gi counties mang'eny ma governors gi loso kembe manyalo konyo jothurwa. To question onego wapenj to Kisumu county wan gi kambi mane kech kawuono governor yen governor mokwongo mano chako tich iluongo ni governor Jack Ranguma. Ne gitiyo ndalo mane county koko chakre to ogole kapok obedo mo onyono tiende. Sani governor Nyong'o nyosetiyo first term, no serve his second term. Yes. Actually piny luo koro governor ma senior en governor Nyong'o. Onego wapenj to kambi mane ma Kisumu county mondiko ji ma county mogero en mane apart from mane oger chon gi national government to otho. Wadhi ane Homa Bay county, wadhi ane Migori county. Anna kwayo jodalawa ni pressure mwaketo be national government ni wakete counties on ket gimomiyo jakom Raila Amolo Odinga gi nogore ne weche mag devolution en ni kas nikech chon ing'ene ne ka DC mi kidhi yudo development kata nyalo manyo mojombe. To sani wan gi county governments wang'eyo to county governments governors wagi on source revenue nikech jowachulo osuru kidhi Homa Bay ng'eni tineri Homa Bay mang'eny yudo ka nyaka lam mar national government okete tol ma japeng ng'ado osuru mar lam kanyo okete tol kidhi yugi sajedo okete tol jopeng ng'ado osuru choko osuru. Onego penj to osuru wamwacho koge fine national government ogedhi 85% ni mach ni kacha to 15% ni otima ng'o e county government ka. Pande wacho gimoni nyose gol pesa nyiche Mbadi wacho waziri Mbadi nosetero pesa county government. Anna kombo Victor ni kata kadipo ni governor so ma piny luok nyal gero kambi to Kisumu county ma is the headquarter mar joluo obede i kambi moro mondiko vijende miwacho ni mato kambi wa mondiko ji 1 2 3 4 nyano ka governor nyoro ntiere KICC ka ge president. Sani koro governor Nyong'o chigri gi president kabisa. Kembe Kisumu ntie kembe manogore piny. Kiko chal gi ansek mokwongo mane kanwadhi to kele projects moko 1 2 3 mabe ochung mana winjo ka pande no wacho ka wach mar Kenyatta Sports Ground. Mano chiela to kose chieli gni ariyo to koyawe to fence mwaneno kendi gimo dong te okotim. So wanyiso ni gimo nego watim maduong' en ni governor wan gi teko, counties ni gi teko. Wabed gi kembe matin to ko wadhi kama nikech piny luo makara kambi achiel kata malo to toothpick onge to governors idondo ka nigi kambi wato nwatima ng'one Nyasaye kaka joluo. Number 2 owacho ni jojamana na feel ni ande Victor ayido ka ng'ato duoke kanyo maber kabisa kendo mor gi ka ng'ano duoke ni wanyakwa yiere nitie long term gi short term. Jo ok nya rito nikech seche ma pod gigi onge kadipo ni jowadhi jamani neno gima ne Tomboya otimo ndalo mane Tomboya airlift necha mano jok mano tero families ma kawuono kidhi kunde ma jok mane Tomboya otero oko gin ji mar kidhi delnego gin deli mekwonde mataka ng'ane. So opportunities gi obiro sani ni jowani Tomboya kata somo German language to dhi oko dhi German du mar 3 du mar 4 ang'am mono wayie mondo mano timre kapod wadi tomo koro wawe magi wadhi gol nyithindo school yawa okay raka samoro be wayie yani wadhi ade gigi te ko opportunity ne obiro mabo to wakaw kako gandaluo. Mogik aneno ka owach ni ndiko jitije kaso gi foundation moro manyalo ng'iyo ratich joma ne ong'anyo. Asa wacho ka ndiko jitije ok nyal kwan ng'eni wachalo ka gima koka nwacha kodonje sirikal wasebede sirikende mokwongo wan gi ministers mokwongo kata mane handshake ne nyawan gi Tuju nyawan gi Omamo nyawan gi Magoa njoka winyi ka jawapinjo weche mag tijegi to wasebed and again ndalo moko Nyasaye nokonya Victor mayudo nafas matiyo gi kaka MP ing'eni MPs gi yamino ka giwundo ga ni nitie miluongo ni opposition onge opposition seche ma Oland ga gimoro mini ing'eni MPs gi bedo ga departmental committees e parliament kacha sama imiyo ji kata sama Oland sama kata mana for example ni TSC Olando ni gitimo gikawo jopuonje 500 MPs gi nitie ga barupe magen ga go either mar ODM mar onge koro party parliament onge party
to ka giduogo kor gweng' ka to gimiyo mano osiepegi ka gisetieko wan opposition wan sirikal ni ok ndik ji koro ing'e seche mapenjo gi te nikech ing'e ni for example PS Raymond Omolo ok onya employ ji TSC onya mana influence ok onya employ ji en mana gi docket de matis munyalo wacho ni ma wakony ka mondo employ ji onjora ki wacho sani polisi ing'e ni sirikal William Ruto nyaka nche donji pok ondik ji polisi to polisi be ok ndiki nikech polisi nitie gi recruitment itero ji training ok nyandi kata chili ko dikara chili tire training man ke nitie massive training ko kawo ji itere training e kibedo police ok ne ni kel papers ile nikeni Victor Tieno Joma in police in AP commander nyaka kawi hero kamano winjo hero kamano jo ong'e process maber mar kawo ji tije okay and again kikwariti ni wan nyaka ndiki wan wakwan ji no nikech I believe ni joluo nitie sirikal joluo tiyo joluo gin dakteche joluo gin engineers joluo nitie so vacancies biro every day ji retire kadi poni wawinjo nafas ma oland kamoro jo odhi apply tich onge tich matindi ndika ji ni mame mwacho ni ani kawo ji tendiko ji ng'ama nyalo ndiko gino onge ka koro kiny for example no wach ni tich mondiko ji gi degree te kawo ja class 8 to kiny oriembe to ji ECC obiro idhi nyisi ni Victor mano kelika koso imaki amaka tibinyi donjo Canada hero kamano pande nitie weche kama jo piny magin jot